kar chuny jaluo. Ma Ramogi Radio. Ramogi kar chuny jaluo nyakwara Mgajwang' aneno kanyo ka jalendo Mario Cheng Emmanuel osechopo machiegni kendo ikore mar keloni kanyo weche manyien adimba. Ramogi Radio, Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Duol marango chenro mar apisas mag obila ogolo kwayo ne do kadwaro mondo gimedino ne OCS ma Central Samson Talam kuom thuolo mar ndalo 21 mabiro. Maneno gai mado David Marago kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo gol chik kendo kawo okang' kotenore kod nek mar Albert Ojwang' koyango ni ting' duto kod seyo biro rumo e apise. Riwruok mar jopur niang' dwaro mondo piny owacho omigi omenda mar pidho gito niang' mabiro konyo e siro kembe mag sukari e pacho ka. Weche maka kod kacha Joluo duto. Machiegni nyakora Ramogi. Duol marango chenro mar apisas mag obila IPOA ogolo kwayo ne do kadwaro mondo omigi medino ne OCS ma Central Samson Talam kuom thuolo mar ndalo 21 mondo omigi tiek nonro margi kotenore kod nek mar Albert Ojwang'. Kaluwore kod bure nyim do bende gikwayo mondo Talam ogeng'ne paro obila malang'ata kata e paro obila moro amora e pacho kaendi kotenore kod kaka nonro biro bedo ka dhi nyime. IPOA bende okwayo mondo mi do gol chik mamiyo gi thuolo mar timo nonro e masinde mag mbui kod lony manyasani mantiere e apisi mar OCS Talam, ka IPOA wacho ni simu mar lwedo mar Talam mane okaw kuome en mano pod ok gitimo ne nonro, ka koro gidwaro mondo mi medgi kinde mondo mi gidhi nyime kod timo nonro magi kendo tieko makare kapok buro biro dhi nyime. Your Honor, we'll have an objection. I've not asked the question. We can see. Your Honor, I've not asked a question. Your Honor, at least should I be allowed to make the objection? Of what? Let me just object, then you... No. You wait until I ask. I'm just told to look at it. It might be just to admire it. Allow me. Your Honor, we'll be requesting the court to be asked. Yes. Let me hear his objection. Okay. That's right. Your Honor, the witness before the doc has come here on the basis of his affidavit on the factual matter, and that explains why the defense requested that my colleague, my learned senior, does not go into the facts. Section 386 of the Criminal Procedure Code, or whatever provision of the law, is a matter of law. And the objection again goes into the earlier intended preliminary objection, which we have had sight of, where the argument, in a sense, is that this matter, now we have had a copy, although it's not filed. Kapod ntiere weche mag Albert Ojwang', maneno gai mar doho Justice David Maraga okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ogol chik kendo kawo okang' kotenore kod nek mar Albert Ojwang' ka oyango ni ting' duto kod seyo biro rumo e apise. Maraga wacho ni jatend piny onego koro gol chik maneno e apisas duto motudu kod nek no iteng'o lwetgi mogo kendo nonro makare itimo kokang' mar chik ikawnegi. Oyango ni kaka pile jotelo mitudo kod nek kama oting'o jalup Inspector General Eliud Lagat kod jalno bende ochung'ne okwach kich Amin Mohamed. Gin mago monego bed ni oseteng' lwetgi mogo kowuok e apisigo kendo nyiso jopiny adiera kolero ni gigo mane gisenyiso jopiny duto yangore kaka miriambo kaluwore kod kaka nonro dhi nyime. Nolosi kinde manotero kwayo paro obila maduong' e pacho ka mano Vigilance House e boma ma Nairobi kogolo kwayo mondo mi nonro tim mapiyo kapok ochopo tarik 25 dweni e wi nek duto ma apisas mag obila osebedo ka timo e thuolo mar higa achiel mokadho. Kaunti County Masia en ni piny owacho e County Masia kokadho kuom migawo mare ma weche mag thieth okwedo malich mokalo lipot mayango ni county no nitiere kod kwan maduong' mag nyithindo ma ito ngimagi kinde ma inyuologi
Kaka luwore kod director ma weche mag thieth e county no Kennedy Orwenjo okwedo weche mabende ne ogo chapa achiel kuom oboke mapach ma bende osebed kisomo mano Global Health Newspaper mabende okero keto Siaya kaka county no mathoe makamagi thoro bedoe kendo tire kod kwan mamalo kaka notwak kod jofwambo to kana gisebedo kod romo. Ne okwedo malich mokali kode mabende ne olero ni kum nyuol 1,100 nyithindo 337 gin mago ma bende ok bed kod thuolo maneno ngimagi. There was an article in the Global Health newspaper about maternal mortality rate, and the article was talking about somebody being more likely to die in Siaya when they deliver as opposed to other counties. And I think Siaya was listed as one of the highest county with the facility maternal mortality rate of over 337, which was not a true figure. Bende ne okwedo weche motenore kod tho mag mine ma konyore e kinde ma ginyuolo nyithindo kolero ni mano bende ne ok onyisi e lipodno e yo makare. A facility like Mbaga Health Center that did a delivery of 23 in that particular month, and they recorded 78 maternal mortalities. Our real maternal mortality ratio is 67. It's below even 100, below the national target of 100. So I think that is something that I must correct at this particular earliest opportunity, so that then that particular data can be looked at, and urge our researchers that before we are able to share such data, it's good to be able to validate what they get and pick from different sources of data. Kalure kod coordinator motenore kod weche mag nyodo e county ma Siaya Pamela Josephine ne oyango ni county no nitiere kod ranyisi makare kendo sigo kenge weche mag tieko timbe machal kama e bwo chenro ma ong'ere kaka We Lead program mabende oseweyo ka gitiyo machiegni kod mine mapek to kod jogmo meeting marango gi kinde mag pek mano ma oseweyo ka weche mag nyodo e county ma Siaya timo makare. Through the We Lead program, we've had a number of interventions being put in place. And in the program, we ensure that both the duty bearers and the right holders were brought together. This was to help us ensure that the duty bearers know of their rights and the right holders also get to give the required services. So through this, we've had a number of achievements. Kutenore kod mano, apisa mochung' ne chenro mar We Lead mano Tracy Iminza Saza ne ojiwo piny owacho county ma Siaya mondo miyo tiye machiegni kod mine machal kamagi ka achiel kod oganda mondo gine ni chenro no dhi nyime yo makare kendo giduoko piny nambano nyaka obed mano morumo e county no. When we came to the ground, there are different challenges that the community were facing. Like, for example, that there was lack of awareness of rights among the community members about their health, about making informed decisions about their health. So with the phase out of this project, I would like the county to continuously engage Women Empowerment CBO in terms of promoting sexual reproductive health and rights so that the community will not go back to what it was. Kawere gi magodhi e county mano ma Migori kama riwruok ma jopur niang' dwaro mondo piny owacho omigi omenda ma pidho gi rito niang' mabiro konyo e siro kembe mag sukari e pacho ka. Jakom margi Ezra Okoth wacho ni piny Kenya pod nigi kwan mar piny mar niang' ka nitie dwaro mar keto maine bedo kod niang' moromo ni kembe marego sukari e pacho ka. Olero ni jopur tiyo mathoth e weche mag pith gi rito niang' kendo nitie dwaro mar mondo mi sirgi ka okang' makamano baneno ka piny Kenya nyuolo niang' mathoth mibiro tere kembe masiro weche mag sukari. Wadwaro ni pesa makuru setere Ministry for Agriculture wan gi Kenya Sugar Board pesa manoket percentage kalure gi Sugar Act tiang' rume ei Kenya ka ma tiang' ok nyal chiek gi ndalo 2 kata 3 oningo miwa pesa mane Dr. William Ruto oketonwa Sugar Act 40% mondo wayud kaka inyalo pur niang' Kenya mzima mondo mi sukari manyala oko kik bedi wabed gi sukachwa kaka president wachino wambe sukachwa nyaka dhi oko. Miya wadwa ni pesa no oningo Kenya Sugar Board oyier directors mondo mi pesa ni olwar piny wayud kaka wapuro niang'. Okwayo piny owacho mondo mione ni ochulo jopur niang' gope duto magin go mag jopur niang' ka gisiro joket mwandu mokawo kembe kendo gijiwogi
mondo gitim chudo mapiyo kaka nyalore. Gope mag jopur manyija pok ochul, wadwa ni ochulgi mondo joma biro e kembe manyien gichak chulo ji ndalo 7 kobet niang'. Kendo sani wadwaro ken pricing madhi bedo, wadwaro mondo ochulwa by product mane Sugar Act ma president okonywago. By product no oting'o pesa jopur mang'eny, sani en 5,500 amedo gi by product machalo mulachi, bagas, ethanol gi it niang'. Mano unyalo yudo pesa malong'o. Omiyo tan wadwaro ni pesa no dhi malo mondo ber mar pur niang' e Kenya ka obedi. Wechegi medo choponi kokadhi nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Ochieng' Emmanuel. Mane jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni nitiere chenro piny mar biro chielo gi magina kendo nego rowere mag piny Kenya tarik 25 e kinde magichano bago ng'anyo margi, ka bende okwayo jogo ma biro dwaro wuok oko mondo mi otim mano mondo mi kik gichopi wang' apaya mopogore mar mondo mi gibigi ng'any ka giwacho gigo ka gikwedo gigo mosebedo katimore pacho ka ahinya to kotinore kod mako ndhiolal kendo kod oganda kaka mano timore higa mokadho kinde oganda nowuok kane kwedo paro mar chik mar omenda. Kaluwore kod Gachagua, jatend piny Kenya William Ruto, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja osebedo ka ono kendo kelo rowere moko kinde ka kinde ma bende giwuotho kendo gilorore gwenge mag Nairobi ka kweth makama ibiro tigo kinde mang'any makama biro bedo mar mondo mi ohiny jogo ma biro dwaro wuok oko mondo mi ng'any kendo nyiso ichwang' margi otenore kod gigo mosebedo katimore pacho kaendi thuolo mar higa achiel tarik 25 dweni. Ne oyango bende nitiere chenro moseket piny mar biro manyo kendo ng'iyo jogo ma biro bedo ka bago kendo luongo ganda mondo mi ochopie ng'anyogi. Mano makoro rowere nyaka bedgo motang'. Okwayo jonyuol kaachiel kod rowere mondo mi otim ni ng'anyo ma kamaendi gi bago ka gintiere mabor kod chuny boma ma Nairobi mondo mi res ngima. Ikwara mga jwang' ka watieko magi moko kuom thuond weche manwakeloni e lak sechegi. Lul marango chenro mag apisas mag obila ogolo kwayo ne doho ka gidwaro mondo gimed dino ne OCS ma Central Samson Talam kuom thuolo mar ndalo 21 mabiro mondo gitiek nonro margi kotenore kod nek mar Albert Ojwang'. Maneno gai mado David Marago kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo mi ogol chik kendo kawo okang' kotenore kod nek mar Albert Ojwang' ka oyango ni ting' duto kod seyo biro rumo e apise. To kod riwruok ma jopur niang' dwaro mondo piny owacho migi omenda mar pidho gi rito niang' mabiro konyo e siro kembe mar rego sukari e pacho ka. Mane mokele giko mar mi weche manyien adimba tudri kodwa kanyo kendo ka oromo saa 8 gi saa 9 ne weche moko manyien machuoka saa 10 ibiro do weche kaka gituch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Ochieng' Emmanuel. Here we go. Binjari mtokni kata boda wan kod wach maber ne in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni e Wigo wagendere pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Ramogi kar chuny jaluo nyakwara mga jwang' ninjo kanyo weche manyien adimba gi jalendo Mario Ochieng' Emmanuel. Neno kosero mosabiro gi dakika 15 thuolo makora dwani mundu mianyisi kanyo ni thuolo mara mar bede studio bende koro rumo jawinjo mara bang' thuolo machoka ng'itudi kanyo kod Kirafa Wood Nyachula chenro ma Donse Monday edition. Nero kamana nyako miero nyakalendo mara Mogi FM uritiuru masani. Chubulu, le général Jack Jadundo,
right lady. Hello, Sarah Nyakach. Black is beauty. Oh, and I know. No, my head won't like my lady. Come on, Nyakatito, single mama now. Parone ne chana ki manyo lady ya peri wodi gitoni tagalagala manyo love. Jogo nyanya kaji kachu bedo mama winji donda galagala sungiga. Ya pero go you see me woni ngoma ko manyo ke gombo kisumo. Sade kikanyo wango nyango kamanyo nyakatito single mama. Kirizenda jobe kimanyo lady tayudo nyakugudo bede mesa lusus.